Be mondo achiwo te maga lit gi kuyo mana kaka Nyarawila bende osewacho. Ne family anyuola wede kod osiepe te maga Princess Jully. Anyalo paro Victor ka wadongo ka watindo. Princess Jully ne otimo gimiluongo ni o revolutionize music industry kata industry mar thum pacho kae. Aparo ni jok ma odongo tieng ma early late 80s kanyo kabiro late 98 I mean na 90s kabiro ncha ne okene na jathum to ne jathum mane wero thum man gi puonj kiweyo thum manogolo ma hit mar dunia mbaya no wero wende mang'eny to ndalo che nyalo paro Victor ka pod ntiere cassette ma ine mane mirundo gi kalam kama tiudo thum ma samoro Panasonic man gi speaker ariyo koni to ne yudo ka kamora mora mani dhi obed liel kamora mora to ne en mana Princess Jully thoth jothumbe mang'eny oduogo bang'e kata kama koro weri Jully ne makoro were Jully na taero no oduogo kete ma ne onge thum kama ne nyalo winjo kama dhano budhie ka ok ochak gi thum mar Princess Jully. Kora paro ni en late to bende kuma chielo wa celebrate jangolo marauma manyocha ne okelo mor nikech anyalo paro Victor onge entertainment joint mora mora mana kaka sewache mane thum Princess Jully ne nyalo koso mane okogoie. Kora paro ntiere mor manokelo ntiere puonj manokelo no en thum ma ok winji kata goganda luo kende. Thum me mar dunia mbaya ni winjo ka ni goe KBC ndalo no ni goe kamora mora midhiye gari kamora mora midhiye koro miyo en thum mane oriwo ganda te. Omiyo aparo ni seche manyuola wede kod osiepe magi kuyo en kuyo momako piny mangima. To Victor gimachielo en ni en thuolo makoro onego bedi wang'ini to ere kaka wanyalo rito legends ma wan godo e kindwa nikech inyalo paro jangolo marahuma mane owero lunch time mano Gabriel Omolo. Yes, Gabriel Omolo otho higni matin mokalo to king'iyo hali mane oduogo thoye nyisi ni ok warit jothumbewa. Omiyo mae sani koro condolences ng'eny dhano oro ote makuyo kochakore gi jotelo ma national leaders nyaka jotelo mantiere e grassroots. En kinde Victor maparo ni to Princess Jully ni onego yaw wang'wa taina jotelo ma wan godo magi kunde makoro kata mana county assemblies nyalo bire gi bill moko magi nyalo ng'iyo to ere kaka wanyalo rito legends ma wan godo ahinya e sector mag thumbe nikech samoro yudo ing'eni thum fame mare kata uma mare ntiere ndalo ma enie peak ntiere ndalo ma enie chunye to ntiere ndalo miyudo ka koro thum dok piny. Koro ere kaka mana kaka yudo ka oganda wa mantiere majolang'o yudo ka weche mag ng'wech yudo ka gilonyie kendo gidhiye maber. Yudo ka ntiere tigruok mimiyo gi godo kaka ginyalo invest gi gik mamoko. Wanyalo ng'iyo ni to oganda wa legends ma wan godo Victor. Ma en kuro thuolo ma wanyalo discuss gik makamagi e county assemblies wa forums ma wan godo nito. Ere kaka wanyalo banka jogi osemiyo wa uma to sekelo luor machalo kama e kind oganda. Mondo ng'ini kinde gi mag retirement ere kaka piny kata county assembly nyalo take care of gi. Ntiere kaka okonego bene iweyo gi makoro ineno gimache koro chalo kit tuo kaka nyo wuode wacho ni koro anyuole ma yware godo kendgi. Koro mae wanyalo tiyo godo kata wanyalo bedonwa about turn ma ok bed ni jotelo kata oganda nena mako gik sama koro jatelo marahuma kata jathum marahuma kama oyueyo eka koro ote mag condolences biro betie mang'eny. Ang'o ma wanyalo timo ne jowa kapod gi ngima do betie maberie moloyo. Aparo ni chien kacha nitiere reforms moko mosebedo ka nitiere arts industry ing'eni kawuono wantiere kod gimoluongo ni CMOs collective markets organizations collective music organizations ma bende nyocha wantiere kod Music Cooperative Society of Kenya wan gi Prisk karo bende lwenje moko osebedo ka nitiere mang'eny mokalo but nitiere agulu moro mane oketi ma ute mag fwambo joma gongole public nitiere license moro maging'ado to pesa ni dhine e agulu moro to jogi miyo royalties kaluwo koda kaka thumbi ogo mak mani gwenyruok osebedo ka nitiere jothum moko ne wacho ni nayudo siling 15 moko yudo mang'eny molo jowetegi ging'iye na kaka ginyalo reform that gima luongo ni legal regime
mondo jathum ka jathum one pok mar pesa ne e yo mowinjore. Victor gi kanyo ka waweyo ma national nikech king'iyo gima timore e national to gini nyaka koro waduoge e county level, nyaka koro waduoge e gwenge. Wanyalo ng'iyo ni to oganda mantiere Homa Bay wanere kaka wadwa rito legends ma wan godo. Nikech Victor king'iyo to Princess Jully nogoyo thum nyaka dakika mogik, kendo ne en miyo maratego, kata odoko ni dende nchane nigi midekre matin. To bende inyalo paro ka functions mako mancha ne timore e county ma Migori, county ma Homa Bay, ne en miyo maratego. Ma kata ne tuo samoro ne midekre chande, to ne ido ka thum ogoyo nyaka dakika mogik. Ne ok en miyo mobedo ka kwecho, kata ka wacho ni konyauru. Thum ne ema ni neno nyaka dakika moti pod en gi band ne, kendo duonde samoro tema kata duonde dwarue, to pod owera wera. Koro en miyo marandiga, omiyo ok wanyal ng'iyo ginye national level kende. Ma emo mi winja wacho nto county assemblies ka kuonde ma MCS gintiere paro mage ng'iyo, nikech kwa wuoyo kuom nyayo weche mag talent to gin gik miwacha wacha. Ngini sama wuoyo weche mag CBC ni CBC dhi nyayo talent, mane ma kokidwa manyo matin ma pok wuok cha ka mose wuok ni ok inyal rito. Mondo mi ngeni Princess Jully ne inspiration ne joma ng'eny ma samoro yudo ka ntiere kata mane county e county level kanyo ntiere kama dhano nyalo dhiye to winjie mana thumbege. Iwinja onyalo chiwo mentorship ne jothum matin ma koka wuok to yudo kako yudo konyruok kanyo. Kora paro ni kopogore gi national level man kaka isewacho ni royalties ma samoro ng'ato chul siling 20,000 mok nyal konyo ngima ne higa mangima. Ere kaka gini koro mbaka ni odogi e county level ma wanyalo dhialo to wanyalo ng'iyo kaka wa take care of legends mane kindwa. Kora paro ni wagole e national level wakele mwalo to county government nikech magi omenda momigi gi jopiny. En gima kose twako setimore county assembly to giketo budget manyalo take care of mar jok machalo kamagi e ndalo gi ma ka koro ineno ka piny ochomo dhiambo. Kamano.